Erokamano ahinya. Hakani Annette nene yo machal nade nikech achiedh nade masa moro nyithindo yudo e skunde mago mag primary, mago mag public, mag piny owacho. Samoro nyalo bedo nopogore gi ma private yudo. Hakani indi wach nang'o samoro gi achiedh nade ma un bende samoro dibed ni nitiere godo. Okay, a government school ido ng'eny jonyuol mantiere boma kaka Nairobi ka ido ka ng'eny gi gitero nyithindgi matindo go e private schools nikech gik ma japuonj osewacho go eko ywaruok mar jo county government gi jo TSC gik ma kamago ko ido ka nyithindgi gitero gi school ma jo private to ka gisebedo jomadongo ko ka gi transition gi primary school ka gisebedo migi good foundation. Then another thing and skunde mag private wegi skunde go giluwo chike kaka skul mapuonje giluwo chik up to the dot kata kaka lure kaka gindiko jopuonj gin jopuonj mobedo qualified jopuonj nyaka bed standard gi gik mo ikruok maber kodhi approach nyithinde ma wachi mag somo ido ka nyithindo ng'eny gi mag jo private school ging'e somo chon ging'e kwano chon ka gidhi primary koro tich mar jo primary bedo matino ko bedo mang'eny kwa compare gi skunde ma ng'eny gi dala miwinjo kaka moro na winjo ka ng'ato wacho ni ondika ja form 4 liver emowene nyithindo skunde mag private ok tim kamano gindiko jopuonj mar qualified makido ma qualified gin skunde mareja mandie kijije gi maber they are very few ko ido ka nyithindo ndawinjo ka jomoko wacho ni nyithindo dhika kia somo nyithindo kia kwano ma die ko kia nikech japuonj mondik no ken japuonj mo en qualified okela ja class abich moro mano wechon ng'eni teaching en ga calling to mostly gi joma wa mama kaka wanigi gihero wa serious nikech ging'eni wan gi motherly love ko wamede gi mich manyatin manyasomo kata kwachopo okwasomo that course wadhi konya kech gi para ni dhi ECD class en chung to wacho na 1+1 en 2 to mani setieko ECD watimo tich mang'eny mondo mi nyathino ng'e relationship how to interact mondo ng'e somo toileting many other things like an sani apuonjo PP1 tapuonjo nyaka playgroup okay playgroup ok wapuonj wa orient e school mondo ging'e what school ena ineno ko yudo ka janyuol mor gi tim motimo to ka itero japuonj moko ok en qualified nyaka ywak bedie timido ka jonyuol mang'eny e skunde madala kande ywak nikech jopuonj ok ondiko ok gin qualified maber to kata mana kaka preacher kaka jata chenro mar kindergarten experts